Inyalo paro ka wik mokalo ne imanyo jatelo machon mano kanyo Fred Matiang'i e pacho ka Bati. Aneno kanyo kinyisowa noduogo. Okil mare Danstan Omari nowacho ni nodhi oko, noyie ni nodhi oko kata kamano nowacho ni odhi mana e weche moko mag anyuonde ma bende ne dware mapiyo piyo to nosingo ni ei jumbe ariyo jatelono ne dhi duogo ka. Koro Koro noduogo. Ramogi Ajwang' mane en jatend migawo mar arita Fred Matiang'i oseduogo e pacho ka kowuok e pinje ma oko kendo koro igeno ni odhi chopo e nyim obila mag okwach kich ma osebedo ka manye e pacho ka. Ripot yango ni Matiang'i nyo odonjo e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport e kar saa 4 mar otieno ma piny noru godo kawuono. Duogo mar Matiang'i biro e kinde ma nonro osebedo kadhi nyime mano mar yango adieri ewi ripot mayango ni obila notimo apedha e dalane mantiere Karen e buore Nairobi ka. Mane en jatend migawo mar arita ma bende ne ni kod oteku e piny owacho mokalo Fred Matiang'i oduogo e pacho ka bang' bedo e piny Ingeresa kuom jumbe ariyo. Omolo e pacho ka e kinde ma obila mag okwach kich DCI dwaro mondo kiny wuok tich odhi ondik dhoge kotenore kod wach mane oliekore ni obila ne omonjo dalane tarik 8 dwe mar 2. Wach ma tend obila ne okwedo kendo seyo Matiang'i kuom hango wach ne obila ka omienogi gi chilo. Nyaka sani ok oyangore ka Matiang'i biro chopo ka obila mag okwach kich DCI mondo mi ondik dhoge bang' okil mare Danstan Omari ne kwedo gwelo ma kamano kowacho ni obila mag okwach kich ne ok oluwo chike. Tipo mar midhiero ma koro sani nenore kaluwo Matiang'i ok wuog mana kuom obila kende. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende koro omoko e kod Matiang'i ka gidwaro mondo oler kwan mwandu manoloso e kinde tend Uhuru Kenyatta. Ma en bang' tend William Ruto chako manyo ndach mwandu ma gikoni ne oyaki e kinde loch mokalo. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende osendiko ne bede migepe mamoko mag piny owacho koting'o jatend jotich piny owacho Felix Koskei ka gidwaro mondo migi nonro mayango mwandu Matiang'i manoloso e kinde higni 10 manobedo kaka jatend migawo. Kata e kinde loch mokalo, nying Matiang'i ne oluongi e wach mibadhi mane liekore ewi lowo mar Waraka ma nengone nyalo romo bilion 1.5. Nonro ma nyaka sani fainde pod nitie e lwet jamin wach maduong' Nurdin Haji. George Bati, Ramogi TV.